Janeno Malolo TV, ageno ni iriyo maber kamoro amora ma intiere, ma en chenro mar ngima mwandu mwago e mbekni go eko motenore koda ngimawa, gigo manyalo chocho ngimawa, tuoche go eko machando ngimawa. Odiochieng' ma kawuono wang'eyo ni tuo mar adundo en tuo moselalo gi ngima oganda mang'eny. Emomiyo kawuono ni endi ayiero mondo mi wago mbaka kotenore koda tuo ni endi mar adundo, gigo makele, kaka inyalo geng'e, ka dipo ni isebedo kode, okenge monego bed ni ikadhe mondo mi ichak iyud konyruok. Wan kaendi kod daktari kata laktar ma wadhi wuoyo godo kaendi kwago mbaka kotenore koda tuo ni endi mar adundo. Luonga ni Ruth Ochungo, ane matayi kaachiel koda ka wan gi laktar e studio kaendi ma ang' ne full nyinge ka sa ochopo. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth. Iriyo nade? Ariyo maber kabisa, mana in. Ariyo maber. Erokamano. Aneno ka wang'i ler. Wang'a ler. Kabisa. Donge? Yes. Ela koro thiedho adundo koro wang'e nyaka bed maler. Kabisa. Mana ka oketho kinde. Yes. Wang'e ni tuo mar adundo en tuo marach. Yes. Kendo adundo wa en fuoni ma kane gi ng'ikruok e yo moro amora, samoro ngima wa ok nyal bedo kare. Yes. Ler ne janeno Malolo TV ni to tuo mar adundo ni endi. Ang'o makele? Yeah. Mokwongo amoso ogandawa mawinjowa kawuono okwe uru. An mokwongo iluonga ni Daktari Victor Oduor, to atiyo Kisumu Heart Center kaka daktar, achiel kuom daktache maneno jotuo kuno. To tuoche mana kisewacho na Ruth in kare, tuoche mag adundo nego ji mang'eny ma ok ong'eyo. Ji mang'eny sani tho gi tuoche mag adundo ma ok ging'eyo. To tuo mar adundo, shida mare en one of the silent killers. En tuo manyalo bet go even for some period of time without mokifwenyo gima timre ni. En tuo manyalo dak e dendi koking'eyo ni mane gima timre. Mane gima molal nyaka gi ngima. Molal nyaka gi ngima. To tuoche mag adundo gi gik manyalo kelo gi ng'eny. Tuoche mag adundo nyalo bedo kuom nyithindo, ndalo mang'eny waparo ni tuoche mag adundo bedo na kuom joma dongo kende. Tuoche mag adundo nyalo bedo mako nyithindo matindo, ginyalo mako joma dongo bende. To gik makelo gi ng'eny. Nyathi inyalo nyuol gi shida mar adundo, to ng'ama duong' bende nyalo yudo tuoche mag adundo kaluwore kod weche moko mang'eny madhi lose. Mana kapolo mana kar nyathi kanyo, nyathi inyalo nyuol gi tuo mar adundo. Yes. En ang'o matimore e ngima mar ng'ama miyo kata mama moting'o ich ma chuno ni nyaka konyuolo nyathi to nyaka bed mana nyathi man gi tuo mar adundo? Gik mang'eny kabisa. Gik mang'eny aeto kendo tuoche go ok som buge. Koro gibing'eyo koro ka mama kotimo kama ta bro nyathi wacho nan koro abro wuok shida mar adundo. Koro gik mang'eny gin gik mage? Gik mang'eny gi nyalo bedo kong'o ka ng'ama miyo madho ka yach, gik ma ka ndawa. Aeto shida sana mang'eny ga en seche ma nyathi dongo e ich. Nitiere nyaka logo kokang step by step mar dongruok. Koro kapono okalo step moro amora to shida mar adundo nyalo betie. Aeto nyathi bende kinyuolo ken ga gi shida mag adundo. Nyithindo teme inyuolo gi shida mag adundo. Magi correct ga themselves immediately ma nyathi oywak cha. To tie buche moko adundo kama timre nadi malorre. Koro kamano ok olorre. Aeto kofweny bende e sama owinjore, to nyathi nyalo dongo gi bur moro e adundo mare. Aeto bang' ndalo moko to nyathi chako bedo ni mabulu. Nyathi bedo gi shida mar yweyo, nyathi fuolo sa duto, nyathi ywak, nyathi tuo sa duto. Daktari lerna kama ber. Sama onyuol nyathi, onego bed ni nyathi nyaka ywagi. Ma ok oywak to nitiere kasoro. Nyathi nyaka ywag ka osenyuol, mano gima wang'eyo joma osenyuol, Ng'eyo wach maber kabisa. Ya to koro nyathi ma nyathi osenyuol ga cha moywak cha. Nitiere gik moko mang'eny matimre del, changes mang'eny matimre del. Kendo nyathi ka nie ich to chiemo chamo mar mama, kako chiemo pogre kodwa chiemo oko. Nyocho yweyo kene ich, kako yweyo oko pogre kaka nyocho yweyo. Koro ywak mokwongo no ema nyiso ga ang'owa ngima. To be kendo ywak mokwongo no thiedho gik mang'eny ang'owa kuom nyathi. Ema iyudo ka nyathi moko ywak for some time. Miyo nyathi konyuol to koko ywak. Nurses temo ga pade matin, temo yienge, temo miye timo ne gimiluongo resuscitation mondo ywak. Kech ywak no gima muhimu sana. Yes. Kawuono ka ng'e wachno. Aneno ka nyathi onyuol, nyathi ywak. Dhako ywak, koro kawuono aseng'e gima nyathi ywak. Manyiso ni ywak mar nyathi en nyiso nyathi mokwongo en nyathi ma healthy, en nyathi maber, en nyathi mangima. Kapod wadhi mbele, wago mbaka kotenore koda tuo niendi mar adundo. Wasewuoye gigo ma samoro nyatime nade? Nyalo kele. An gi tuo mar adundo to ok ang'eyo. Adhi afwenyo gi osiptal.
onego bed ni ng'ama nigi tuo mar adundo chako ritore e yo machalo nade mondo mi oyude kaka ngimane nyalo lokore mochako chalo maber. Erokamano, mani penjo maber kabisa ma jowinjo onego winj kaka adhi duoko penjo no. En adier no tuoche mag adundo ging'eny kuom jowa nikech tuoche mag adundo sana kuom joma dongo, gik moko kaka skari, tuo mar skari nyalo kelo, tuo mar pressure nyalo kelo, yien mwatiyogo e thiedho gik moko mang'eny e del nyalo kelo, tuoche moko mag del nyalo miyi tuo mag adundo bende, moko ka thyroid, nitie gland moro ka miluongo ni thyroid, en mo control ga the amount of energy ma ng'ato dwaro in a day. Koro onyalo overreact or underwork. Koro seche ma otiyo makare no nyalo bedo nikech gik moko ariyo. Kendo otiyo e speed mamalo mokalo kiasi, koro otiyo e speed mapiny mokalo kiasi. Koro at that time iwinjo ka adundo nyalo gocho matek, chunyi nyalo ga lingre, inyalo lose weight ni nyalo dok, kilo mari nyalo dok piny, ifeel agima gimoro marach dhi timre ni inyalo tetni. Koro tuoche mang'eny mag del moko bende kelo ga tuoche mag ang'o? Mag adundo. Koro ndalo mang'eny tuoche mag adundo gibiro ga e yore mopogore opogore. To ndalo mang'eny inyalo winjo nikech tuoche mag adundo bende ng'eny. Nitiere heart failure, ma heart failure tiende na adundo ok tim malure kod kaka dwarre. Kapok wil mana gi penjo no kapok wan ka heart failure kae. Nitiere kizungu mawacho ni heart failure to heart attack. Pogonwa gigi. Heart break. Mago te. Pogane gigi mondo ang'e ni to ere kaka heart failure chalo, to heart attack chalo nade. Mana dwa piyo maber. Heart failure, heart en ga kaka adundo en kaka pump. Luongo ni pump. Luongo ni pump. Koro adundo en kaka pump. Kaka pump mar kudho ndiga. Yes. Mar kudho ndiga no. Koro oginene oyawre to lorre. Oyawre to lorre. Koro adundo nga gik moko miluongo ni valves magolo remo oko. Koro ing'eyo no remo kowuok kuom del tek biro e adundo through the right side mar adundo. Kosedonjo through the right side to remo ni kendo wuok to dhi achich, donjo kuom achich mar adundo, aeto remo ni wuok to dhi oboye. Gimomiyo remo dhi oboye ni mar mondo mi oyud ang'o? Oyud oxygen, oyud muya kuno. Ae kosewuok e oboye kendo oduogo e adundo. Aeto koro ka adundo dhi ire to dhi e del te, kumoro amora e obwonge, e heart, tiendi, e nyarogno nigi kila kitu mag del. Koro heart failure biro atiende ka koro adundo ni ok nyal pump e yo mowinjre. Ok nyal go remo e yo mowinjre. Mane heart failure. Nikech ing'e seche ma heart ni ogo remo, to remo ting'o chiemo, remo ting'o oxygen. Gi gimoro amora ma parts mag del te dwaro. Koro kichopo e level ma adundo mari ok nyal gocho kaka dware, go remo kaka dwarre, to mane heart failure. To onyalo biro gi yore mopogore opogore. Tiendi ni nyalo kuot, nyalo bedo gi shida mar yweyo, nyalo fuolo, koro inyalo winjo kopong', ok nyal dwaro nindo flat, kitimo nindo ma flat mok itiyo gi pillow, to koro ithung'i chalo ng'ama ideyo. Mago some of the symptoms mabiro kod tuoche mag heart failure. Koro heart attack e adundo chal ka stroke e obwongo. En gimoro achiel. Wawinjore? Stroke e obwongo is equivalent to heart attack e adundo. Koro heart attack tiende ni nitiere part moro mar adundo ma ok yud remo moromo. Koro that part timre nade? Tho. Nikech part moro mar dendi ma ok yud remo biro tho. Nikech kaka nawacho remo noting'o oxygen, muya ma del dwaro, oting'o chiemo bende, gi pi gi kila kitu. Koro heart attack tiende ni part ni moro mar adundo ok yud ang'o? Remo moromo. Koro part no timre nade? Tho. Koro depending kod size, nikech ing'eno remo iting'o e mishipa, arteries, ting'o remo. Iting'o gi e ler. Yes. Matero gi kuonde mang'eny. Koro lergi ochakre maduong' to opogore. Ko supply different parts. Koro heart attack lure kod the size of the heart mobedo affected. Lure kod kiasi mar adundo mo kama ok yud remo. Kama ne ging'ikruok kata kama. Yes. Koro kendo kama duong' teno jo ng'ato notimre nade? Notho. Kotere to heart attack ema nonegi. To most of the time ndalo mang'eny ji mang'eny odak heart attack to ok gitimre nade? Ok ging'eyo. Nikech portion tu matin, part moro matin tu mar adundo man
emotho. Koro to tuoche heart attack to sana sana biro ka jatuo iwinjo ka nyalo bedo gi rem moro korka cham mar kori, remo miwinjo ka gima chuore, iwinjo ka gima itimo mzigo te mag piny ka e kori, inyalo sweat, luya nyalo chwerni, chunyi nyalo ridre. Koro kendo ranyisi nyalo bedo gi tuo mar adundo. Yes. Aeto be ndalo mang'eny tuoche ok semang'owa, ok sombuge. Tuo ok dhi bukore nonego bed nabiro kamani, to koro biro kamano. Mano bende ok timre. To wadhi lose mang'eny amano. Inyalo biro e yo moro amora. E yo moro amora. Osewachore mang'eny ni jok man gadundo, tuo mar adundo, samoro ok gin joma inyalo thiedhi machangi. Nyaka in tuo mar adundo, inyalo mana kwe to bang'e to inyalo mana wito ngimani. Lero ne wachni maler. Mano be penjo maber kabisa Ruth mipenjano. En nikech ji mang'eny aseneno jotuo mang'eny an kaka daktari mawacho ni ok gidwar dhi e osiptal nikech kata kidhi timo screening e community kucha, to ji mang'eny wacho ni ok gidwar dhi mondo otim gi screening nikech ibiro yude gi tuo moro, to afadhali odag kokia ne en gi tuono molo ng'eyo ne en gi tuono. Gima adwa wacho en ni tuoche mag adundo to ng'eny, yes. Moko inyalo thiedh kuom kabisa, moko to igeyo ageya, bedo managed. Wawinjre. To gima kelo ga shida maduong' en ka ifwenyo ni in gi tuo mar adundo koselewo. Kifwenye early, kakore kochakre, kifwenyo kapod ok ochakore, kakore kochakre, tinyalo thiedhe almost 100%, inyalo thiedhe. Aeto kifwenye kapod kochakre, to complications bende timre nade? Tin. Nikech seche ma in gi tuo mar adundo, to nyarogno bende kethre, nyalo bedo kidney failure, iseneno tuo mang'eny madhi kod dialysis. So that is more, king'iyo complication kaka kidney failure, managing kidney failure is more complicated, more expensive kipimo kod thiedho tuo mar adundo kende. Tuo mar adundo bende kokifwenye e samoromo, kokithiedhe maber, tinyalo yudo stroke, wang'i nyalo dinre, inyalo yudo tuo mag sukari. Kapod wan kanyo, awinjo kisewacho ni ng'ama nitie gi tuo mar adundo nyalo bedo gi tuo mar sukari, nyalo bedo kata mana gi diabetes. Yes. Pod apinyi to gin tuoche mage ma ng'ato nyalo bedo sama en gi tuo mar adundo ni. Gin tuoche mage ma nyalo gamore gi tuo mar adundo? Mano be penjo maber. Ma ka ng'ato neno, to nyalo ni nyicha neno kiwacho kama endi e longe TV. Kama gima otimore, samoro nyalo bedo kod tuono. Mano in kare. Koro tuoche mag adundo biro kod kaka niwacho mokwongo, heart failure. Adundo koro ok timo moromo. Kaka owinjore. Koro tiendi nyalo kuot, muya ng'adre, fuolo, ok nyal nindo ataro, muya ng'adre, iwinjo ka adundo nyalo gocho matek. Aeto akana complication moro kendo en heart attack. Owinjore. Heart attack man be awacho kori nyalo rami, korka cham koni, nyalo bedo, adundo nyalo gocho matek, muya nyalo ng'adre ni, nyalo hinyo gimi timo msigo moro e toki. Aeto kendo tuoche mag adundo nyalo miyi tuo mar nyarogno. Tuo mar nyarogno. To ndalo mang'eny aneno jotuo ka biro to nyiso ni an gi nyarogno, owinjo ka nyarogno ne rame. Nyiroke, owinjo ka nyiroke rame. Koro sana sana tuo mag adundo biro miyi tuoche mag nyarogno. To nyarogno sana sana niga tuo moro marach nikech en ok obi nyisi. Tuo mar adundo nyalo nyisi dalili. Tuo mar nyarogno ndalo mang'eny ok otimre nade? Ok onyis dalili moro amora. To bende nyalo biro ka tiendi kuot. Ng'eny ji paro seche ma koro nyaka iwinjre moro e iyi ka koro ka in gi tuo mar nyarogno. Mano dawe. Koro kapod wadhi mbele mana tuo mar adundo bende nyalo miyi stroke. Nyathi konchiel nyalo timore nade? Nyalo tho. Koro pari kidhi e osiptal biyudo koyudi tuo mar adundo e sama owinjore, bothiedhi maber, ok ibi yudo stroke, ok ibi yudo heart attack, adundo ni ok bi fail, ok ibi yudo kidney failure, wangeni bende ok bi dinre, ok ibi yudo. Neno ka sama nitie, mane yo machuok. Wacha in tuo mar adundo, dire kutudre madho ndawa. Mano be kendo penjo maber kabisa. Ndawa onge gima konyo go ng'ato e del, kata dio, kata chiel. Kosenisi onyo ndawa konyo ng'ato e yo moro amora. Koro ndawa wariwe gi kong'o kamoro achiel. Tuo mar madho ndawa, madho kong'o, onge gima gikonyo go ng'ato kata ang'owa, kata achiel. Kata odoko ni gimiyo ng'ato bedo addicted kabisa. To king'iyo e piny mwadakie kawuono ni, tuo mar ndawa, ng'ama madho ndawa kawuono ni, kod ng'ama madho kong'o kawuono ni, tuo mar adundo riti mbele ka.
iwinjo mana gi iti kendo ineno gi wang'i janeno manolo TV ni ka dipo ni ikuoto kuong' ahinya kata ifuong'o ndawa ahinya samoro gigo te nyalo keto ngimani marach kotenore koda tuo ni endi mar adundo. Wakawo mana yueyo matin kama endi kaeto wadhi duogo kaendi. Koduogo kaendi Dr. Victor dhi lero to ka dipo ni in gi tuo mar adundo inyalo geng'e kata inyalo thiedhe e yo machalo nade mondo mi ichak iyud mana konyruok. Luonga ni Ruth Ochungo, pod atayo e chenro mar Ngima Mwandu, waduogo tok kinde machuok. Ageno ni pod wapuonjore kanyakla kotenore koda mbaka mago e studio ka odiochieng' ma kawuono. Ka dipo ni kok iyawo TV mari, wago mbaka kotenore koda tuo ni endi mar adundo ma oselal gi ngima oganda mathoth. Luonga ni Ruth Ochungo, wan e studio kaendi kod Dr. Victor kata Laktar Victor Oduor mawuoyo kotenore koda weche geki mag tuo mag adundo. Mana kama ne wawego daktari. Wene ka owuok e yueyo kama endi to wadhi go mbaka kotenore kaka inyalo geng'o tuo ni endi mar adundo kaka inyalo thiedhe. Mano be penjo maber, wachak kaka inyalo geng'o. To kapok adonjo mana tadwa wacho no nitie tuoche moko sana mag adundo, mag pressure, mag skari, mag nyarogno. Ndalo mang'eny seche moko inyalo biro nikech e yore moko manok ok wanyal geng'o kaka dhano. Nikech ka babau, mamau neno tuono to nitie gik moko miluongo ni genes ma janyuol nyalo transfer. Koro ka noting'o gene mar tuo mar diabetes kata hypertension kata mar adundo kata mar nyarogno, iyudo ka you are more at risk than the general population. Manyiso ni ka en e gundu kata en e anyuolani inyalo yudo tuo ni endi. Yot mondo iyude kipimri kod ng'ato ma onge e familia machal kamano. To ndalo mang'eny to tuoche mag adundo, tuoche mag pressure, tuoche mag skari gi tuoche mag nyarogno gi inyalo geng'o. Geng'o gi mokwongo en ni kaka wadago ngimawa. Nyaka wang'i kaka watimo nade, wadag ngimawa. Wang'iyo nade kaka wadag ngimawa. Wageng'o, watemo prevent gik moko manyalo miyo wayud tuoche gi. Ne wasewacho madho ndawa. Madho ndawa kelo tuo moro amora e del. Madho ndawa nyalo miyi tuo mar pressure, ketho adundo, ketho nyarogno, gik mang'eny bende e del. Madho kong'o bende the same. Nyalo miyo adundo mari ol piyo, adundo mari nyalo kuot, to ketho bende gik moko mang'eny e del. Koro madhe mana kias. Onge madho ok nyalo weyo. Koro gitem gi reduce madho. Kapok ichako madho ndawa kata madho kong'o kawuono, to weri godo nikech gima kong'o konyo godo dhano onge, gima ndawa konyo godo be onge. To kimadho ndawa seche maloso kodini, kimadho kong'o seche maloso kodini, kiweye kawuono, inyalo geng'o tuoche mang'eny manyalo yudi mbele kan molo kok iweye. To ka imadho ndawa tidwa weye, imadho kong'o tidwa weyo gi tek, lakini kidhi e osiptal to wanyalo konyi akitime nade, akiweyo gi nikech mano gima wabedo tren mwanyalo timo. To chiemo, kit chiemo ma wachamo, chiemo motimo mo mang'eny, bende chiemo ma junky foods, fast foods matinde ichamo midhi yudo koted chiek moro maleny, tedni gweno moko maleny, fry ero mago. Shida margi gimedo level mar cholesterol, level mar mo e del kabisa. To shida mag mo e del en gidhi to gidino mishipa mating'o remo. Gidino leche mating'o remo. Koro kidino ler matero remo e adundo tiyudo ang'o? Heart attack ma wacho cha. Kidino ler. Yes, dotho. Kidino ler matero remo e obwongo tiyudo ang'o? Stroke. Kidino ler madhi e nyarogno mari tiyudo kidney failure. Wawinjore. Kendo mar ariyo en ni kaka wanyalo geng'o tuoche gi en bedo physically active. Wabedo jogo ma ok ni ng'ama chiemo ga chiema to nindo to wuotho. Bedo ng'ama wuotho, bedo ng'ama physically active. Ng'ama timo rako, exercise, yes. To exercise ok onyo nyaka idhi e gym biting' chumbe moko madongo. Exercise en gima waka wuotho dakika 30 odiochieng' mano oromo ga. En wuoth ma kasa nyaka kas mondo mi golo. Ndalo mang'eny mawacho luya nyaka chwerni, inyalo wuotho kamoro motimo got moro matin. Kata kok ireti ahinya lakini kata wuotho dakika 30 odiochieng' geng'o tuoche mang'eny wanyalo timo nade? Wanyalo yudo. Kata kiwe tuoche mag adundo, mag pressure, mag skari, tuoche mag stroke, mag nyarogno, nitiere gik moko ma komango kuom joma mine.
iluongo ni DVT, isewinjo DVT, matinde achiel moro nyalo kuot. Mano bende prevent, seche miwuotho mang'eny to prevent, mago ng'ato kata nyalo kuot. Klot moro nyalo dhi dino ler moro nyalo gudore. Yes. To mano kodhi oboye mari, to mondo i survive tek kabisa. Most of them toga yo nyang'ani yweyo chako chande ng'ani to tere oring kode odhi ndalo japuonj nyamoro dwe mar adek because of the same problem. Koro daktari, nitiere mbaka ma igo chien kaendi to nok ilere matut ahinya, nok imedo yare ahinya. Kapok abire mano, obesity nyaka wa prevent bedo ng'ama chwe tinde onge sunga e chwe. There's no pride in being obese. Koro kipakri yan koro kichwe ni iluongi ni governor koro ne nyalo kabisa. Bedo machwe excess no luongo tuoche mang'eny e del. Exactly. Omi kech koro keche michwe gano tadundo ema nyaka ter remo kuonde machwe go te. Koro gima timre na long run adundo mari biro ol. Wacho ng'ani be aseol koro bende koro ol gi tich. Aeto yudo stroke, yudo heart attack, yudo tuo mar nyarogno. Kendo yo moro mar geng'o tuoche gi en ne dhi e clinic, dhi e pim, gima important. Check up. Kata ng'ama duong' obed nyathi matin, seche midhi e osuptal to nyis ni pimna uru pressure mara chal nade. Pimna uru no scratch na chal nade. Inyalo kata biro kani kata osuptal kuma wantie wanyalo ng'iyo adundo ma wanyalo ng'iyo ni pressure, wanyalo ng'iyo ni sukari, wanyalo ng'iyo adundo mar ti. Nakana sawacho kiyude early to thiedhe yot. Kofwenye chon to thiedhe yot kabisa. Molo kifwenye bang'e kosebiro gik mang'eny kende del. Mana iku mani ng'ada godo kadwa penji kani, nitie wach moro ma isego mbake kaendi, to imulo bathe to nok ilere ahinya. Iwacho go mbaka kanyo katenore koda jogo mathoro bedo gi tuo niendi mar adundo. Wantie gi joma chuo, wantie gi joma mine, wantie koda nyithindo. Kaka jalony, kaka laktar mar adundo, cases magi muthoro yudo mang'eny ahinya kotenore koda ka tuo ni badundo. Mano be penjo maber. Wayudo tuoche gi kuom joma mine, joma dongo, joma chuo gi nyithindo te. Ndalo mang'eny kuom nyithindo en ga tuoche ma iluongo congenital heart diseases. Tuoche mag adundo ma nyuolgo nyathi. Mago sana wayudo gi ng'eny, gin types mang'eny ma ibiro to in gi nyathi ma ineno seche moko nyalo bedo blue, nyathi yweyo matek, nyathi fuolo, nyathi ola mokalo kiasi, nyathi ok dwa chiemo. Ndalo mang'eny nyalo bedo shida mar adundo. Ma kibiro to wabiro fwenyo ni. King'iyo joma dongo, sana tuoche ma wayudo gin heart failure, ma adundo ol gi tich. To adwa nalerni dakika matin gimomiyo adundo nyalo ol gi tich. Adundo wapimne adundo kaka tank mar pi. Koro adundo en tank mar pi, to nitie pipe magolo pi e tank. Pray to that picture. In the tank, in the pipe magolo pi e tank. Koro tank ni adundo, pipe magolo pi e tank cha en leche. Koro mar mondo mi pi owuog e tank, kadonje e pipe, pressure man e tank nyaka bed malo molo pressure man e pipe. Lakini seche ma sana ndalo mang'eny gima kelo tuo mar heart failure en ga shida mar pressure koken control maber. Kizuro seche ma shida mar pressure, to pressure man e ler no malo molo pressure man e ng'o man e adundo. Koro bro chuno adundo nyaka ti gi teko mang'eny mokalo kiasi mondo dhir go remo oko. Kech adundo nyaka dhir remo oko. Koro seche ma pressure mari ni malo, seche ma sukari mari ni malo, to gima kwongo hinyore na adundo nikech adundo tries to compensate. Otemo mondo mi ogeng' kik ibed gi shida moro amora. Koro in the process mar temo geng'o no, adundo mari biro tiyo matek, biro chopo level mwacho ni koro aol. Daktari, mama matimo family planning. Yes. To en gi tuo mar adundo. Ere kaka ginyalo keto ngimane kama rach? Mano be penjo maber. Family planning bende ng'eny gi ok ber gi tuoche mag adundo. Ng'eny gi bende kelo tuoche mag adundo. Ng'eny gi kelo tuoche mag pressure bende del. Koro gima anyalo advise jomon mine mawinjowa kawuono, kapok itimo family planning moro amora, to dhi ir daktari emotimore nade, emorecomendi, emonyisi ni kaluwore kod kaka in onego bed ni itiyo gi family planning machal kama. To kik amua to ni idwaro ang'o, ni idwaro sindan, idwaro macha, idwaro ma. Dhi ir daktari emotimore nade, oyierni kaluwore kod kaka ne chal. Samoro an gi tuo mar adundo. Yes. To
kara mar yuto kata kara mar nweng'o atiye factory. Mang'eni factory kata kampuni gi kuonde ma koko ng'enye. Ayudo ga ni samoro ka ng'ato nitie gi tuo mar adundo to koko moro nyalo buoge ma dipo kata kolwar. Ma koro itimo nang'o? Penjo matek. Mokwongo gima adwa wacho mokwongo kabisa ma wiya nyalo wil go bang'e kani, watemo wabedo ng'ang'o NHIF kadi moro amora manyalo konyi. Sana sana ka in tuo mar pressure, tuo mar sukari, tem mondo kod ji te, nikech tuo ok ong'ere. Kaoni nyalo ngima to kiny yudi tuo maduong' mok nipango kata. Koro bedo gi kadi, bedo gi NHIF, kadi moro amora ber kabisa. Aeto kaluwore kod kaka iwachono, itie factory moro ma koko ng'enyie, to in tuo moro achiel kata ariyo. Koro gima nyalo ga timre kamano, wanyalo classify kaka person with disability. Ibiro adhiya to andikoni andika leta. Ng'ama kama Ruth gi shida achiel ariyo adek, koro ok wa recommend no tik moro matimore nade ma koko ng'enyie. Ka nitie kuma inyalo miye ma koko ok ng'enyie to timore nade? To ng'enyie. Mano be recommendations mwachiwo kaluwore kod kaka ng'ato chalo. Jalno mar Rondo TV, adwani predo twak kachiel. Ka in jalno moikore mar puonjore, nitiere gima isekwanyo, nitiere gima iseyudo kotenore koda tuoche gi eki mag adundo. Daktari kapod wadhi mana mbele. Wang'e ni sama intiere gi tuo mar adundo, nitie jomoko ma sama en tuo mar adundo, chunye rach. Ok odwar kata mana anyuola, ok odwar kata mana familia mage. Kaka laktar, kaka jalony, en paro mane minyalo ng'adone, nikech gigi to gin gik matimore ma kata sama obedo kae, nitie joma koro bende nenowa. Shida mag tuoche mag adundo, chronic diseases, tuoche moko minyalo bet go for long, kata nyaka itho, kata Iluongo ni thalo. Iluongo ni thalo. Kauna abedo alert kuom mang'eny, somo gik mang'eny kuomi. Koro kin gi thalo, koso tuoche mag thalo. Kin gi thalo, to kauno kidhi bopimi to gisini tuo mar adundo kata tuo mar ma kata tuo mar ma. Gima biro kuongo timre ni en ibiro kuongo tambri. Biro tamri ni mano gima ionge godo. Jogo parapara. Aeto ibiro nyisi, ibiro bedo, nikech ibiro yudo kisewinjo ni tuo mar adundo ka in go to ibiro tho, ibiro dak kamano. Koro ndalo mang'eny tuoche ka ng'ato oseyudo tuo mar adundo, to gima nyalo kuongo biro en gima iluongo ni depression. Depression kende oluongo mana. Achiedh nade. Achiedh nade. Manyalo kelo kata mana. Depression ma nyiso no gik manyocha itimo manyocha gik manyocha iyudo go mor koro ok yud mor, tekoni odok piny, idwa ni nind sa duto kata nindo rumo ni tek, inena stress, ionge kwe e chunyi basically. Nikech isewinjo, nikech ng'eny ndalo mang'eny ji winjo jopiny mang'eny molo kaka giwinjo daktari. To gima jopiny, information ma jopiny ng'ago ndalo mang'eny gin ok gin gadiera. Gin myths. Koro ibiro nyalo king'eyo tuo mar adundo to ma like kaka corona kawuono. Winjo corona ji otho, koro kiyude to ibiro tho. Koro ing'e seche miyudo corona no adier. Wacha ni dong ka koro nosewach ni gibiro tho. Koro kanyo ma ichako lose godo hope. Koro ndalo mang'eny tuoche man jok man tuoche mag adundo bedo mag depression. Mabende kendo dwarore ni gine ang'o? Daktari. Koro onge anena, pile wach moro maber. Ila sisi kae to bang'e no endo miyo mana wach mogik. Teno ka sabe koro chako mayo wawang'o kae. Sabe koro mayo wawang'o. Gima dwaro jo waung'e, ka idhi e osiptal kauno bo gi tuo moro amora, obed mar adundo kata tuo moro amora minyalo bet gi dendi. Gima nyaka ing'e, nyaka ilos kod ng'ama olony e tuono, obed mar adundo, obed tuo moro amora, nyaka ilos kod ng'ama olony maber e tuono, bomiyi information te minyalo yudo. Iwinjo, nikech ndalo mang'eny gima kelo shida en ok wadhi ir joma olony. Koro wayudo information moro ma mopogore. To mano ma kelonwa kuyo mang'eny. Koro dhi ir daktari molony e tije maber, nyise ni koro tuo ni oseyudago, penje. Koro wach mogik, gima adwa wacho no, wan watiyo at Kisumu Heart Center. Koro Kisumu Heart Center ka wathiedho tuoche moko kaka mag adundo, mag sukari, mag nyarogno, mag stroke, kod tuoche duto moro bedo related kod adundo. Koro ka ni wakwayo jowinjo wan, ka in gi shida moro amora adundo, winjo ka kori rami, winjo ka tiend kuot, fuolo mang'eny biro, fuolo. To gima adwa wacho ni kendo kapok watiyo kata fuolo ndalo mang'eny ok en nikech TB. Well, wadak kamoro ma TB ng'eny, koro ng'eny ndalo mang'eny ng'ato kofuolo to nomano TB, to ichako yien mag TB. Ndalo mang'eny fuolo biro nikech tuoche mag ang'o? Mag adundo. Koro ka shida ma wamin go fuolo mang'eny, riyo mang'eny, kori rami, winjo kizunguzungu, kawirawira, wang'i lil,
riyo mang'eny mar modho pi, Dhogi rach. kata tiendi winjo ka wang', dhogi rach, iol mang'eny mokalo kiasi, to timbe nade? Ne wang'. Kamano. Erokamano. Gi kanyono, Nyalendo Malolo TV, ageno ni wapuonjore mang'eny kaka oganda, kaka jokanyanam. Omiyo kumoro amora ma intiere, ka dipo ni intiere gi ranyisi miwinjo ka laktar owacho odiochieng' ma kawuono, tem matek mondo mi ichop e od thieth mondo mi oyud kadang konyi, nikech nitiere gimoro kaendi ma dholuo wacho ni geng'o ber maloyo thiedho. Koro kik warit tuo makwa, manorwa, manyoswa kowuok wadhi e osiptal. Kata kamano, aneno ka sa orumo gi lakteche kendi, akawo thuolo na makende mar duoko erokamano ne Kisumu Heart Center kuom ne miyowa thuolo mondo mi walke wechewa achiel kachiel kowuok kaendi. Kotele kanyo koda Dr. Nalo Difula kaachiel koda ka Dr. Victor ma wan kodo e lakteche gendi. Oriti masani watudre kendo ngeso manyien e chenro mar ngima mwandu. Luonga ni Ruth Ochungo.